Mar pogo chiemo achiel kachiel e kaunti ma Kisumo ka koro wadok e sigana mokalo kama nwawachonu ni ne en mor gi ilo e skund primar ma Plateau mayudore e kaunti ma Uasin Gishu tok chak ger klase 12 manyien. En gedo ma osir kod riwruok mar Safaricom magero klese kochakore nasari nyaka klas 10. Sikundno osebedo gi chal marach ka igeno ni tiek mar gedo ei bwo dweche 8 biro kelo resruok ne jopuonjre. En skul manogere kinde jowagunda kendo osebedo e chal marach kuom higni buora koro. Jonyuol ywak ni pok giyudo omenda mag dongruok mag CDF mitiyogo e gero klese ka klese mag lowo kod simiti osemukore kendo keto ngima jopuonjre kama rach. Ni historia kwa sababu kulingana na maandishi yaliyo kule, shule hii ilianza 1932. 52 ndio iliweza kusajiliwa na serikali. Lakini all the way from that time kweli hakuna jengo jipya ambalo limejengwa. Hata ukiangalia vifuzi ambavyo viko pale ni udongo na kwa matofali. Na hii ni shule ambayo imekuwa hapa kwa miaka 74. Na kwa hivyo watu wetu walipofika hapa baada ya kupata ombi kwa tuweze kufanya usaidizi hapa, walikuta majengo haya hayawezi tena kuendelea. Miaka 74 ni miaka mingi sana, na kwa hiyo kazi ambayo itakuwa hapa ni kuangusha kabisa madarasa yote na kuweza kuyajenga mapya. Skundini konyo jopuonjre mochando kakoro gibiro yudo thuolo mar somo e klese manyasani. Jakom riwruok mar Safaricom Joe Gutu owacho ni skundno dhi yudo klese mabeyo manyasani makonyo jiwo jopuonjre osom e lwasi makare. Kazi ambayo itaendelea hapa ni kazi ya kufanya madarasa yetu yawe madarasa ya kisasa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kazi iliyopo wakati huu ni kuweza kuwatayarisha hawa wanafunzi wetu waweze kuwa digitally ready. And that's why I was inspired to approach various partners to try and see if we can have this school rebuilt. And this was not a school you could renovate because the buildings are condemned. So this school needed an overhaul, and so it needed a big partner. And I want today to appreciate M-Pesa Foundation because they did hear our cry. They did come here and they did actually confirm with their own engineers that the school cannot be renovated, and so all the buildings have to come down. They're going to build 12 new classrooms, computer labs, modern toilets for the students, 12 for boys, 12 for girls, N-suit for teachers, N-suit for the ECD students, something that you don't see in our primary school. Jonyuol mag skundni omor kod gedo makamae magiwacho ni miche mag jopuonjre ne okoneno e higni machien. Tunatoa shukrani kabisa. Mimi niko na furaha sasa hivi kusikia hii shule jengwa 1952. Hiyo ni wakati wangu niko nasaliwa. Na nikakuja kusomea hapa. E dweche 8 mabiro, jopuonjre mag skundni biro yudo thuolo mar somo e lwasi mopogore kaluwore kod klese manyasani midhi ger e nengo maromo